Lydia Okeyo. Report mai majinon buge omenda e piny owacho ma county ma Siaya yango ni county no wito ma ok tin ne milion 100 hik omenda mokalo. Doko mar report no yango ni omenda mano tigo marach no timore nikech weth mag chike mago matao chenro mag chudo kaka Mibadhi leronwa. Report mai emotimno bok mag chudo mag osara kod nonro mag jotich e county ma Siaya oyango ni omenda maromo milion 100 nyalo bedo ni nolodhi kod jomoko matie county no hik omenda 222 223. Report no mar nonro mag buge omenda oyango ni onge obok masiro chudo manotim e bad bengi mar Equity, ma en achiel kuom bengi ma piny owacho mar county ma Siaya osebedo katiyo godo e tayo chudo mage. Koyango wach report no ne jofwambo, apisa mochung' ne telo kod loch e piny owacho mar county ma Siaya Agunda Ochanda okoni bang' ne piny owacho mar county no kokalo apisi mar jatend migawo mar omenda Benedicto Molo ne loso aput mondo mi otim nonro gidhi nyime mar yango kaka omenda maromo milion 86,235 kod 13 manogol kaka osara ne owuok e bengi ka bengi owuon ok nyal yango bok mar chudo makamano. A debit to salaries account to the tune of 86,235,013 shillings during the years under review is a subject of ongoing discussions between one of our banks and the county government to provide clarity on the transactions. Ochanda bendo koni joma nochwo lwetgi agulu mar omenda mag jopiny ne otemo gajo yore mag chudo mag jotich mondo gilodh milion 5,443 dwe mar 12 higa mokalo kod milion 2,500 dwe mar 3 higani. Kata kamano okenge manoket kod piny owacho mar county ne ogeng'ogi. The committee found out that there were 2 fraudulent attempts in the months of December 2022 and March 2023 at introducing fake schedules into the payroll. The internal control mechanisms detected this anomaly, which would have occasioned a loss of 7,943,000 shillings to the county government of Siaya. No money was lost. Kata obedo ni maloyo milion 7 manotem lodhi ne ogeng', yo manolodh go omenda mamoko maromo milion 9,098 onge oboke mora mora mayango gino ma Ochanda okoni ginono kod bengi mane omenda go kale. There was unsupported payment from salaries control account totaling Kenya shillings 9,098,000 shillings. We are following up on this matter with a view to closure with the bank. Lipod no bendo yango rode mane nyalo nyayo Mibadhi ka oyangore ni nitie jatich moro mane ochwale lemo mamalo kowuok e I nyaka J kendo kalo okenge 5 manomiyo koro inyalo chule 700,000 kata obedo ni onge andika mar duol ma ochung' ne ndiko jotich e county Public Service Board kaka chik dwaro. The committee discovered instances of irregular promotions and payments of resultant arrears. Corrective measures such as recoveries where appropriate are being undertaken and sanctions meted to perpetrators of these acts. Medo lemo jotich mag piny owacho mag county oyangore kaka mano mane nyalo bedo ni okelo lal mar omenda maromo milion 10,163,930. Bende pok oyangore ka bende jotich 111 ma ikoni gin nyawawa pod nitie listi mag jotich mag county kaluwore ni ok nyal yud lai mar chudo mar chek manyalo konyo e yango ma. Lipod no bende okoni nitie apisa moro ma hike en 54, kata kamano nonro mage mag tich to yango ni en mana jahigni 44 gino monyuolo penjo ewi kaka nondike tich. Lipod no bende yango ni rem timo nonro e lai mag chudo mag jotich dwe ka dwe en rot manyalo nyayo Mibadhi kod kuo mag omenda mag jopiny kamoko kuom jotich bende ok nyal yang nonro mag giduto e fainde mag jotich e kind weche mamoko. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakoro mga juang paro medo nyuolore kaluwore gi paro mano